Wakiwaja na mimi ni mtu ya street. Jatend piny William Ruto ojiwo joket mwandu mawuok e piny China mondo mi oti kod thuolo mar ng'iyo e kinde kod Kenya mar keto mwandu e sektas ma oting'o teko, pito kod gedo mag udi e pachoka. Ruto koni osiro wach joket mwandu kendo biro medo nyinyo mwandu mondo mi omed nengo margi. Jatend piny owacho wechegi e limbe mare Beijing e piny China kama ne orome kod kembe kata kambi moro mar Medusa mayudore e boma ma Beijing e piny mar China. Jatend piny bende ochuo koke ogirimiti kod tend migawo mar teko kod modhi e piny mar China. Already has a very good foundation of connection. So the construction of the digital superhighway, the last mile, will maximize the value of digital superhighway. We are very proud of the partnership between Safaricom, Huawei, eCitizen, and the platforms that we are using that is assisting us to move government services to a digital technology platform. We are excited as Kenyans that we have this partnership that will make it possible for companies like Safaricom, our Concert Technopolis, and many others in that space that use technology to drive our development into the future.